kaka nwatiyo kuonde mamoko kom no ne koro wan moko wacho saneno kan ni driver pinda ni ere ng'ama ila biro sidhonwa e kom mar higa mar 2027 ma Victor Chelsea from Ugis jakom cha ni Nyakawa to nokwero wach mar campaign machon to jomoko ni pinjo wakaendi ni gimomiyo jatend piny Kenya masani nodonje kom mayot en nikech nochako campaign machon chung mar wen mane koro sani hato kapane nikech nochako campaign machon en anino tiyo gi propaganda mang'eny kaeto gi gik manotimo re yori sa yiero nikech ing'eyo ni chien kucho nineno ka jakom ne pod kata opinion polls ne golo nini mabor but kakoro nwachiko yiero nineno ka within a very short time dwechego inonga ka jakom no se dhi mbele opinion polls koro ne gole nen mbele mar jatend piny owacho masani gima wach ng'ama nyalo dhi dwaro kom yiero mwadhi e 2027 en gima ok wanyal ng'ado gi sani nikech gik mang'eny lokore siasa lokore okinyi godhiambo inyalo paro ndiere moko nitie ma ni wacho kata kia Matiang'i ni ema nyalo bedo presidential candidate kia Gideon Moi ungulwedo tineno ka koro wachiko yiero tineno ka penjo ni kwa miyo Gideon Moi otiko dino yom so gin gik mang'eny manyaka wang'i kwa dhi e yiero mwadhi e 2027 maka gik samo winjore to koro wawacho ni ng'ane mamano bende decision ma principles ge ema make en gima kikete Mbadi gi ni yawa ayanga to ji nyalo gore ma unge duoko maduong' ni gi gore physics badwa gore verbally ma unge duoko madu sani gima ng'ato ka ng'ato ningo tim man gi lek mar bedo nikech thuolo to nitie aneno ka yo mitayo go weche kata chenro mag piny owacho thuolo nitie and jo Kenya nyalo bedo gi buok ahinya joma ungo sirikal masani lwedo to od bura duond bura ka duond bura sani otim ikruok gi kaka duond bura ka jo Wiper dwani Kalonzo obe okaw oyudo tiko jo Wiper oningo koro ochak ikruok mondo giteg Wiper sani en sa tego duond buche wan kaka ODM wasechake wadwaro ni jonak Kenya bendo chake wadwaro ni parties temo ni kod wagriwruok Jubilee bendo time mondo ka kuro wagi 2027 chama ka chama kata duond bura ka duond bura nigi teko kuro wabedo piny e mesa to wawuoyo kwang'eyo bende teko ma duond buche gi nigo ok ibeda beda piny ni an arito ni koro ibiro miya kata mana jakom wuon pok aneno kumobede koro rito ni ibiro miya okay koro sani uchungo wach mar campaign te onge ng'ama dhi temo